Ramogi TV chenro maro imore kama nowecha wadhi nyime county ma Homa Bay jogweng ma Kangire location ma Lego Kamser kar chung'od bura ma Karachuonyo county Homa Bay ywak ni gin kod luoro ni koth madhi nyime gi chwe kidek daro gi mier nikech deko mar piny owacho loso kata yawa ng'aura ma ondhedhe ma daro gi mier higa ka higa. Jopiny go ywak ni giol gidare mier gino makoro miyo gichako chenro kendgi mar yawo wang' aorano. Alia Beach miyo waler. Aora ondhedhe manitie gweng' ma Kangire, Lego Kamsere kachud bura ma Karachuonyo osebedo ka kelo chandruok ne jopiny modak e alworani e kinde ma koth chwe mang'eny e pacho ka, kendo osebedo ka miyo familia mathoth dare mieregi bang' ka omuomo ka odonjo e miere nikech chal mare. Aorani ma sani opong' gi chuodho mamiyo pi ok nyal bede. Jopiny ywak ni osebedo ka daro gi e miere higa ka higa, kendo gin kod luoro maduong' ni e kinde ni ma sani koro koth chwe koro gwenge ma pacho ka ginyalo dare mieregi sa asaya. Gino ma koro miyo gichako chenro mar chodho aorano ka bende gigoyo oula ma pi nyalo luwo mondo geng'ne gi masira mar oulano. Jo Kangire gi nowuok oko. Sirkal nolando ni pi biro, jomodak e tie aora dar, to ok wanya dar kuma gidhi dare onge. Wan pi daro jowagi, sirkal ok de wang'wa. Pi daro jowagi, ing'iyo gi ang'iya. Koro gichako kengi mondo pi kik dargi. Sirkal malo ma piny yie ukonyo ubi ugernwa dam malo kacha cha. Maka pini wuok dak moko malo kacha cha kowuok odonjnwa e ninino. Odonjnwa e damno. At least ka damno so water karo ka pio bimo lal waja tiyo kata gi damno watimo irrigation. Jogwenge ma oting'o mine, rowere kaachiel kod jodongo koro wuok oko kendgi kaluwore gi chandruok ma gisebedo ka gineno ewi pek ma oula mikelo kod aorani osebedo ka kelo negi, ka giwacho ni ok ginyal ling' e kinde ni ma koth chwe mang'eny e pacho ka singo mane sirkal omiyogi mar tieko wach oula e kor gwenge ma kono to osegore lwanda. Tasethagara i Kamser ka, i Kangire ka, apuro puodho kata auchiel. Pidhigo te. Midhiero ni osechandowa jodalawa. Omiyo ne wawuok oko kaka jo Kangire community. Ne wadwaro ni mondo watiek midhiero ni to ok wanyal tieke kendwa ka sirkal oko ka map mokonyowa. Omiyo wakwa sirkal mamalo nyaka mapiny. Auru oko ukonywa waleo nikech pigni ka koth biro medo chwe. Jodalawa jothurwa gi darga. Kendo ne wakwayo sirkal. Weuru keta aora ndhedhe ni kaka kar kwayo kura. Ma higa ka higa ka kura biro to ni wabiro kunyonu to ok ukuny. Wach mar oula ma higa ka higa bende jopiny wacho ni otamogi e chiemo nikech puothe ma gisebedo ka gipuro. Oula osebedo ka yoro kod cham e igi kane gikwayo sirkand kaunti ma Homa Bay kod sirkal mamalo mondo manye yore go eko minyalo konygi go. Kiny ka kiny aneno ka dhako moti kan kama oting'o matres e wiye kogembo piny ka. Watu watimore nade? Wadar nam ok wapur. Wadar Kimira ok wapur. E dhoudi ka bende onge kama wanyalo puro. Kimira onge chiemo atol, pi pong' ma onge chiemo. Nam onge chiemo atol. Osiptandwa maduong' ma Kangire bende pi odare ji te. Wabudhi mondo ane kaka chalo community modak e diere ka ji dar every time ka koth ochwe. Koro ma wabiro ka wachako wang'o aorani ka wachake gi Kimira daraja maduong'. Kendo watere nyaka nam. Wakwayo sirkal moyie manyalo konyowa kata mana individuals manyalo yie manyalo gima timo kae okonyowa nikech gini miwa sida ma ok wanyal dak e kor gweng' ka sama pigni opong' ka thuonde ni kama richo pi ni kama richo lumbe ni kama richo koro wakwayo sirkal ni ka giyie to gidonje gikonyo kapok kodhi kochwe ma omiyo kawo initiative ni mondo bi kaka jo Kangire moyie wadonje tini kendo owegi nyithindwa gi mondewa to gidewa uneno ka wan gintie ka gitiyo tijgi ngufu te. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.